Wakwanye giwie kanyo. Apa ne joma nondiko katibu wanogo kwan maber kabisa nikech king'iyo kaka waloso bajedwa. En ni ji duto ni e iye. Yes. Ya piny ni e iye. Ya od bura ni e iye. Jatend piny ni e iye nikech gikone nitie sei ma nyaka go. Maka to nyalo japiny nyalo chiwo pache. Appropriations bill ja. Japiny nyalo chiwo pache ma od bura kadhi. Bede migepe go duto bede piny komiti mag od bura gitego mbaka matim gimoro amora to kochopo malo kucha jatend piny wacho ni ochako duoke ne od bura chako ng'iyane gino kendo. To seche moko bende gicha nyalo wa malo kucho to duogo piny kuto chako iloke ataro to chako dok kendo kodok malo jatend piny wacho ni kata opuodhe kata ok opuodhe. To gima mora gimano en ni onge rot moro manyalo bedo ni ng'ato nyalo sogo gimoro ma ji ok ong'eyo. Sirikal nyaka bed nong'eyo ma kata kan kinde moko kane ywak nitiere ni samoro dibed ni omenda mathoth mar bajet dhi korka masawa mar Kenya to nyisi ni jatend piny nong'eyo to kuku mar bede migepe kata cabinet kuku mar migepe kata cabinet nong'eyo nikech ok gino ok nyal rony machopi kata mana Mheshimiwa Malego Usonga sani gi tich. Ng'ama inyore ga ahinya kodok korka miriamo madibed ni nyalo bedo en japiny nikech samoro japiny kama obede nitie mamoko mok chopne nikech ng'eni sani king'iyo kaka ne waloso motele wach mar kawo pach jopiny ma pok ochopo e rang'iny madwarore ahinya nikech samoro itime e ngadho moro mamalo madwaro lony mathoth gi somo mang'eny. To gima mora ni sani bende e budget midhi lieki mawang'ni jatend migawo mar omenda kod kweth mare osetemo yore duto ma ginyal kawo godo pach jopiny kata lalruok gi japiny kendo chiwo ne jopiny ote. Gimiwinjo jai ne wacho wach mar finance bill. Gima nochendo kata mana higa mokalo ne en ni japiny ne onge kod ng'eyo ne onge kod ler kata report mawuok e sirikal ni mae gima wadwa ni watim to mae gima wasetimo mae gima wachano timo nikech ng'eni budget iloso en process marabora nikech ng'eni chakre tarik 1 dwe mar 7 higa mokalo mano chak keto e tim budget makoro watieko ni sechego ne ikruok osechakore ne budget manyien ma preparation kata ikruok ne budget nosechakore makaromo gima dwe mar 9 tino kakoro ikawo pach bede migepe mopogore opogore kembe mag sirikal ikawo pachgi iyudo ka ruoge mag kembe kata jothedh mwandu bende ikawo pachgi gichako chiwo dwaro ma gintiere godo e sectors mopogore opogore mano dwe mar 9 kanyo ka ridore kendo ka dwe mar 2 kacha nomiwa notem liekonwa kaka budget nyalo chalo gimiluongo ni budget statement policy yes BPS ma bende nokadh gi kuku kata kanyakla mar jotend migepe to king'iyo mano nyisi ni gino osebedo ka okalo e kidienje malach karom gi dwe mar 9 dwe mar 10 dwe mar 11 higa mokalo pach jopiny nosechak kawo koro kapo ni jopiny ok ong'eyo ga ni kare gik ma kama gidhi nyime tendo ka samoro ka korango chopo tela 12 makoro sani idhi lieki budget makoro idhi lieki kapok orom tarik 30 ma dwe mar 4 ni to japiny samoro buok ni kare ginyicha dhi ka nyime to gima ber ni sani okango segonchino kata kambadi nitiere jivanji kacha kuwuok gi jopiny gini osebedo ka en kama mae kaka wang'iye mae kama ochomo sani nchen ne winjo ka kitemo lieko ni ok ochuno ni nyaka gikel mana finance bill no kaka jopiny ng'iyeno nitie gi yore mang'eny ma ginyalo timo godo ma kata ka koro obiro to gik mamulo japiny ahinya ka ok ohinyore koro apani kanye ma embo ng'iyo godo ni kik ang' kiny bedi ni gima japiny tiyogo mapile ka pile cha ema ang' noyude e finance bill cha nitiere riekni mathoth ma spani gisesomo to kaluwore kod gima notimore higa mokalo ma tijgi biro bana bedo ni gikelo gik ma ok nyal hinyo japiny kor ka choko mag osuru to mak mana ni japiny bono bedo kod ng'eyo ni to mokelne cha to kelne nang'o to dhi kelo pesa di ne aguch sirikal to ber mane madhi wuok e pesa modonjo aguch sirikal no koro en mana ng'eyo ma sirikal owinjore bed ni soye wi jopiny adhen chiwo thuolo ne jopiny bende gin bende pachgi ma gichiwo cha gine ni to inyalo kete e tim kata kore kete tim achiel kachiel tinyalo kete tim e yo machielo nikech kiwacho ni dwaro skunde 10 mondo mi gerunu gi migawo mar somo samoro migawo mar somo kong'iyo budget to wacho na 10 ok nyal romo gweng'ni koro we wadwa ger skunde 2 koro okete pachi cha e tim mak mana ne ok okete e tim e nyaka rang'iny mane dware cha to nitiere gima motimore nikech samoro sirikal kata obedo ni en wuon agulu samoro aguche nyalo bedo ni timo gik mathoth ma ok nyal timo dwach japiny achiel kako dware
Koro gima duong' ka en ni sirikal nyaka to pod men mana keto maine puonjo jopiny mondo jopiny obed kod ng'eyo. Makaro modu mar 6 ma koro isomo koro